Wadhi ne nyime nyaka romo gi jogo manitie e sekta mar lupo gi e dho wath ma Wayando e kar chung' od bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay koro ogolo luoro ma gin go ni chenro mag lupo e dho wadhno kidek medo rochore. Makaluwore gi tungni moko ma osebed ka ineno e kind jolupo matimo kiluwa mar mbuta gi jowetegi maluwo omena e dho wadh namno. Jafwambo marwa ma Homa Bay Ale Abich miyowa ler e wi wach ma kamano. Dho wath ma Wayando mayudore e chula Rusinga kar chud buora ma Suba North en achiel kuom dho wedhe madongo e kaunti ma Homa Bay magolo rech mbuta mathoth e alwora mar Nam Lolwe. Kata kamano tungni ma osebedo ka dhi nyime e kind jolupo matimo kilwa mar mbuta kod jowetegi matimo kilwa mar omena e dho wadhni oserocho chenro mag lupo ka jolupo matimo kilwa mar mbuta ywak ni tondogi mag lupo osebed ka iketho e kuonde ma gichikogie. Osebedo gi conflict maduong' ahinya e weche mag nam ka e kindwa kod jo omena. Joge wadhi asara mang'eny ka ng'iewo gige nam nikech watiyo godiochieng' to mostly yiedhi ma wayando tiyo gi tanga to jo omena tiyo gi injin. To aeto wan watiyo godiochieng' to jo omena tiyo gotieno. Gidhi ka waseketo gigewa kamoro ka wasechiko to ka gidhi gotieno kendo gikethogi ging'adogi omiyo sani kata mana production marwa mar rech mane warwako sani ni piny kabisa. Mondo national bo wuog e oko mondo mi okonywa e ywagni waseywagore. Jolupo gi wacho ni lweny mosebedo ka dhi nyime kindegi osemiyo thothgi odar ka dhi lupo e dho wedhe mokiewo kodgi nikech tondegi mang'eny mag lupo osekethi kaluwore kod tungni ma osebedo ka dhi nyime e kind jolupo e dho wadhno. Nyo wan joma nyalo lupo ma ok wagombo gir ng'ato to kawuono ketowa jo omena kawo gigewa e nam nikech giyudo advantage ginindo e nam to wan wanindo oko. Okonywa yor lupo mono jok dong' misumbni koro sani chwo lawo nam mana nikech nam mokethore ka. Tungni ma kamano bende osekelo pek ne jogo matimo ohala ma opogore e dho wath ma Wayando ka gidwa ni apisas mag arita kwe kod mago ma ochung' ne chenro mag lupo mondo oyie oresgi. Nikech kuonde ma nyocha wayude pesa, jogewa gi koa nam to biro gi rech tiuso to wayudo pesa to gigewa mwa wakelo kar ka kaka lodewa gin ging'iewo to dhi. Ok nyal timore nikech yiedhi odar. Yiedhi odhi kuonde ma rech yudore nikech wach jo omena. Ka gidhi nam to giduogo nono. Sama wan kani waonge kata gi chwo, wadak adaka kar ka to waonge kata gi chwowa. Chwo oringo lawonwa nam to wan gi nyithindo be madhi skul koro kaka wakonyre onge. Telo mar dho wedhe e kaunti ma Homa Bay oyango ni tungni mosebedo ka dhi nyime e kind jolupo ma Wayando osechoponegi kendo sani koro gidhi nyime gimanyo yore minyalo tiego tungni ma kamano ka gitiyo kod migepe mamoko mag piny owacho. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Ikwayo